coming back to Gimme Peja, African democracy practice. Nitiere factors mang'eny ma determine, ma shape following mag political parties called political party leaders. E Kenya ka, tulo mar Kenya ka nowuok immediately post independence. To ka ing'iyo kaka nwayudo independence, iyudo ka the agitation mar oganda mar sana Jokenya ma Masawa gi Jokenya ma wuok Kavirondo ma en ogandawa, ne wawuok oko ka wachodore ka wang'iyo issues mag human rights mag oganda gi telo makare, ka nwapingo loch mar agoko gi mar tok teko. To practice ni osebedo modhi monya kaluwore ni kanwayudo independence, sirikal mokwongo nochako maber, then bagigna 4-5 to barruok nowuok. Bang'e kanyo lal mar ginek mar Tom Mboya nomiyo sana oganda mar Ramogi nodhi obedo ka ok obedo gi faith kuom sirikal. Mano nodhi motimore, sirikal mar Moi be waneno ka ywak ne nitie kuom loch mar ukoloni mamboleo ya kimabavu. To kanwang'iyo mano, to waneno ka ogandawa kod leaders magwa nowuok oko kochodore. The spirit mar agitation mar change mar sirikal kotelne gi jo siasa, gino bedo reflected a society marwa e Kenya ka across the political divide. To gino semiwa adapt gimiluongo ni bad culture and bad practices as a nation. Responsibility mar tolerance mar politics en onego bed gima onego bed napano onego bed kata topic monego bed ni kelo kata curriculum mar education. Onego bed wang'iyo as a nation ni to limits mag politics gik kamanade. Nikech iyudo ka Kenya wan gi a serious high level of intolerance. Iyudo ka ng'ato kosene ni gaucho en ng'ane to koro kata en gi views maber, to ng'ato ng'iye from a perspective of profile ni ng'ani en ng'ani en ok anyal winje. Obuya ni en ng'at William Ruto ma en ok anyal winje kata samoro en gi paro maleo. So tuo matuoyo kaka oganda mar Kenya gin tuo ma historical, gin bad cultures, bad practices mwasebet godo ma as a nation across the political divide. Nyaka number 1, we take responsibility mwache ni there's something ailing Kenya as a nation. Ere kaka wanyalo wuok ka mondo divisions, animosity, nikech king'iyo sigu nitie kind ogendni mar Kenya. To kidhi Kaluo bende iyudo ni sigu nitie kind dhoudi. Iyudo siasa mar od jokade ni joka nyang'ane ok nyal telonwa, ni wuod ng'ane ang'ane ok nyal telonwa. So magi gin divisions mar very emotive ma nyaka watim gimiluongo ni drastic culture change. To gini chakore kod jopiny mayiero jotelo. Gini dwaro ni jogo machung' mondo tel n'oganda bende nyaka bed jogo mochodore manyalo wacho niya ng'ato nyalo pinga, we can differ ideologically. Unyalo bet ni principles gik mwachung'ne opogore gi gima gaucho chung'ne. To we can still be united as a nation, as a community. Mwang'iyo ni the practice of the rule of law. Katiba wacho nang'o? Katiba ma Kenya is very clear on intolerance.